Ka odhi e gwenge mag Kisii, County Commissioner e kaunti ma Kisii Tom Anjere ogolo chik ne ruodhi kod jolupgi mondo mi otim apedha e gwenge ka gimanyo jopuonjre mane otimo penj maduong' mar klas 8 mapok odonjo e skunde mag sekondar. Koloso e boma ma Kisii, Anjero wacho ni dwaro mar piny owacho en ni jopuonjre duto motimo penj mar klas 8 owinjore riwre gi skunde mag sekondar mondo mi ka gisani pok gichopo kwan 25% mag jopuonje mowinjo donjo e klas 9 pok odonjo. Ka 5% mane owinjo donjo e grade mar 7 bende pok odonjo. Kowacho ni odwaro mondo miye lipot bang' juma achiel mar yango kaka jopuonjrego odonjo e skul. Tumeenda kaunti mzima na kamati ya usalama na tumetembelea kila kata, kila sub county kujaribu kuhimiza wananchi kuhakikisha kwamba watoto wote wamepata nafasi ya kuingia kidato cha kwanza na vile vile wale wengine wameingia kwa junior secondary school. Junior secondary school tumefanya vizuri sana, tukufikia sasa tuko na 95%, 95%, na upande wa kidato cha kwanza ambayo ni form 1 admission tuko kwa 75% ambayo ni 75 asilimia. Kwa hii 75, wilaya ya Marani, wilaya ya Gucha, wilaya ya Tago wanastahili kuweka mkazo kuhakikisha kwamba wale watoto wote walifanya mitihani wanapata nafasi yao ya kwenda shule. Na tumepanga tena kama kamati ya county, nikiwemo na maafisa wa usalama na afisa wa elimu, wiki hii Alhamisi tena tutarudi kwenye hizo kaunti 3 ambazo nimetaja kuona hali ilivyo katika hii juhudi za kuhakikisha watoto wote wanaenda kwenye shule.